Oimorenya koronga juange no mara enirio makare entari kadek dueno mara parko dario ganario prario kod angwen akabendo gana jo Kenya osedonje dueno mar nyasi motingo nyasi opogore kama ganda bende medo timo ikrok makare kata kamano nyakoronga juang nitiere wach ma bende koro nyalo miyo nyasi ok bed nyasi. Daktere mapachoka obogo ng'anyo nyakoronga juang ka bende koro giwacho ni nyaka sani nitie daktere mainga beach amose wito ngimagi kotendre kod onge mar chudo kalore gi singo mano ochiw gi piny owacho. Gina bende koro dhibiro twak malode makawuone chenoni mar duola dhibiro kanyo gweno Dr. Charles Okumu ma en jakom KMPDU gwengo mag ugwe ma pacho kae. Odhi twak ewi okang' magiwacho ni gidwa kawo nyakoronga juang mano mar bogo ng'anyo kata mar chako ng'anyo kendo 22 ka bende giwacho ni chenro mano ochiw mar miyo gi osachgi pok ochop kare gi piny owacho magi karo bedo ni gisebedo ka gichwalo ywak makamago. Wadhi go mbaka wawinje to tabu ni kanye ka gisetero ywak makamagi to ne gitero gi to sirikal to wachango to gidhi kawo thuolo marom nade gi ng'anyo makama magi duto e twakwa mar duol koramoga juang kaka pile parni roko pachie lai mar ote machuok kari adek Ochano no kabinde wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui mar F kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi tuondweche. Kuna pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Affordable housing wanaipinga. Chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga. Jatend piny Kenya William Ruto oseojima kwedo chenro mag sirikal ka owacho ni chalo ka gima chuny mar kwedo donjo ne oganda jo Kenya. Lies and falsehood have been elevated to the point where no one knows what to believe anymore. Riwruok kanisa mapachoka NCCK onyiso luoro ni Kenya ni kamarach kendo jopiny nyaka koro chak yor golo jotelo mayulo tich. Sirikal oyango ni oula mosechakore pachoka osenego ji 12 ka familia ma hewa 3,000 kodar e miechgi. Machiegni nyakoronga juang odhiambo makawuono ntiere chenro mar duol elo Trevor Ombija wantiere gi jalok malo Isono Chuka nyinga Lydia Okeyo. Machiegni jumbe adek bang' jatend piny Kenya William Ruto wito oko rak mar Adani mane chano gero lap mar ndeke ma JKA. Sani Ruto koro nyiso ich wang' mare ne jogo magoyo siboi e wach Adani kolero ne moko kuom jo siboi go pok ne onyono kata lap mar ndeke gi tiendgi. Mnaka jafo mar Walter Mbagalero no Ruto mano olose kaunti mar Taita Taveta bende hotielo ni jo Kenya ni kod juogi maricho mar kwedo gimora mora. Directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKI expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketrago transmission in public. Ka olose kaunti mar Taita Taveta mana jumbe adek tok wito okorak mar gera la par ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport makambi mar Adani ne ojok yudo. Jatend piny William Ruto ne onenre ka nyiso ich wang' mare ne jogo magoyo siboi kendo sele ni Adani ne omao ragno. Ruto ma loso ka gima pi wang'e dok e iye okone jok mapingo gedo mar lap mar ndege go ni pok ne onyono paw ndege bende pok ne oneno paw ndege to kendo kia kata mana gedo mar paw ndege kathothgi winjo mana paw ndeke kagweno mawinja ora. Niliona hata watu wengine wanajaribu ku glorify ati airport imesimamishwa. Sasa wale wamesimamisha ujenzi wa airport ni mashujaa. Mashujaa wakufanya kitu gani? Airport pale iko kwa runway. Airport inafuja. Iko kwa tent. Alafu kuna watu wanaongea hapo, tumeshinda sana sasa tumesimamisha kujenga airport. You have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaka kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa Ruto machal kagima wacha Adani no ramo kore. Owuok mager ka kwedo jo Kenya mokoni ni kod juogi maricho mar kwedo gimora mora ma sirikal timo. Adani gi kwedo, Ketraco gi kwedo, Shagi Chief gi kwedo, gedo mar udi gi kwedo, to kata mano omenda michore kanisa gi kwedo. Tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi
kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga. Affordable housing wanaipinga. Chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga. Kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga. Mambo ya universal health coverage wanaipinga. Hii pepo chafu. Nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni. Kata kamano, Jatend piny onyreni kata nade, pondege tobiro gero. We are going to build a new airport in Kenya. We may have stopped Adani from doing it. I was confident that he was going to build our airport and he was going to do a good job. But because of the law that bars us from engaging with people who have cases, we stopped it. But that does not mean we are not going to build the airport. We are. Nimanono doko Chalmar Wach, Walter Nyabaga, Ramogi TV. Riwruok mar lakteche KMPDU bogo dhi ng'anyo chakre tarik 22 dwe ni ka sirkal ok owinjo ywakgi mar chopo kare singo mane gibedo godo e winjruok mar dok e tich. Kaluwore kod jagoro margi maduong' Dav Jatela, KMPDU osewito lakteche 5 thuolo ma dweche 2 mokalo e chudo matin kod koso bedo kod okuma mar thieth. Kaka Simfroz Okinda lero, lakteche go singo bago ng'anyo mar atipo ma ok bichungi kod twak moro amora kopogre gi chopo kare winjruok mano bedo e kind lakteche gi sirkal higni 7 mokadho. Government lies all the time. And all the times This government lies and that's their nature. Wow. E kidieny mar 2 higa achiel, lakteche mapacho ka koro chano mar dok e ng'anyo tok ng'anyo margi mar ndalo 56 mane gibago dwe mar 3 higani. Riwruok mar lakteche KMPDU obogo chako ng'anyo margi tarik 22 dwe ni ka sirkal mar counties kod mamalo ok ochopo kare winjruok mane gibedo godo kod lakteche ka gisingo ni wang' ni to onge twak mabiro duoko gi e ute thieth. That we may have to sadly proceed on this strike on 22nd of December 2024 if the government fails to honor this agreement. And this time I must insist and say we have no business with negotiation. Now, until 22nd, then you can do your worst. There's nothing worse that you can do to us than what you've subjected our own to. Kane oloso gi jofwambo, jagoro maduong' mar KMPDU Dav Jatela olero ni gisewito lakteche 5 thuolo mar dweche 2 mokalo e wi chudo matin kod koso kumba mar thieth. One of the doctors is a doctor who was overworked at Kenyatta Level 5 Hospital with no pay at all. The other doctor was underpaid and casualized at Kisii County. The other doctor who works for Mombasa County did not have medical insurance and could not get treatments. Since between 2017 to 2024 that you have decided to reduce these doctors' pay by 70%, what has changed? And remember, the economy has been inflating upwards. So why have you changed? Or what has changed really that you have decided to make sure we do suffer? KMPDU oseyo sirkal mar Kenya Kwanza kuom miriambo makinde ka kinde kod yiero jotelo ma ok ti maber e migawo mar thieth. The national government and the county government have totally disregarded our agreement. It is an extraordinary time where promises and agreements are not honored and they mean nothing to both the national government and the county governments. The ministry being led by an incompetent minister, they don't know why they are there, they don't know who put them there, and they don't know how long they're going to be there. Not even a single meeting, even the court ordered her to meet and negotiate as she come for any meeting. Juma mokalo KMPDU nogolo lakteche maraga e ute thieth mapacho ka gima medo ng'iko chenro mag thieth e pacho ka komed kod chochni mokel kod okuma manyien mar SHA. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Jotuo osiptal ma Kenyatta University Teaching Referral and Research Institute ywak ne piny owacho mondo otiek midhiero ma lakteche ywago mosekelo ng'anyo modonjo odiechieng' mar 2. Lakteche gi mano ochako ng'anyo nyoro ywago okumba mar thieth mano magi ywaruok e kind board kod jata tije mar kar thiethno ka koro dwaro mondo mi thich oko board mar osiptalno kama oting'o jakom Professor Olive Mugenda. Kaka jothieth moleronwa nyaka sani onge report moro amora kata mana bang' chwalo oboke ne migawo mar thieth kod jatend jotije piny owacho Felix Koskei.
Mae kaka weche chal e kar thieth ma Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital boma ma Nairobi. Jotuo duto ma olimo kato dok dala kaachiel gi manindo ka piny ochamo kendo odhir nono kaka ngima gi dhi chalo poni ng'anyo ni okalo kendo odiochieng' mar ariyo. No abiro mondo timna surgery. Ne obedo nabedo buk nyoro. Atuwa na wuon awinjo rem. Kaka dakonyra onge to nikech daktari blokado awilo nikech daktari manonyisa chan mondo abi e thieth en mondo chako koda thieth. Dhano hinyre kama tek ok anan kenda. Nitie joma hinyre kama tek kabisa ma koro kuya. Jogo man kod jotuo e ute thieth mag ji ma ohewre bende pod omoko nikech chenro mar daro jogi nyaka e ute thieth mamoko ok nyalre kaluwore ni jotije matimo mago duto e onge kuodegi mag tich. Tulileta mgonjwa hapa KU na tangu jana tumekuwa tukifika hapa 6 am. Mgonjwa hajaonekana na daktari lakini ako kwa ward. So tunatafuta transfer lakini wote wako on strike. Leo tumekuwa hapa 6 am in the morning bado. Hata saa hii hakuna mtu ametuongelesha, hata huko kwa billing hakuna watu na kwa ward. En ng'anyo mane ochakore odiochieng' manyoro wuok tich kendo pod dhi nyime. E ng'anyo ni jochiw thieth ne ochiwo dwaro adek magikoni nyaka chop kare ka gidokie tich. Ma kama oriwo okumba mar thieth, duoko pacho bod mar osiptalno kaachiel gi duoko e tich mane en jata tije Ahmed Dagane manyicha oteri e yueyo ka itude kod mibadhi mar okumba mar thieth. We delivered our grievances to the Ministry of Health. One of the grievances reached the head of public service, and we are still doing more to make a follow-up so that we can get responses. We are aware that information is trickling down. They are asking KU to reinstate our Jubilee cover. Those ones are unofficial information. So for as long as there's nothing official, we will not go back to work. E odiochieng' mar ariyo mar ng'anyo mar jochiw thieth e osiptal ma KUTRH boma ma Nairobi, jotuo koro yudo midhiero mathoth ka bende koro giwak ne piny owacho mondo mi ochop dwaro mar lakteche mondo mi thieth odhi nyime kaka pile e osiptalni. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Ji 12 osewito ngimagi ka familia ma kwan gi ohewo 3,000 osedar e miech kaluwore gi oula ma osechako jimbore e pacho kae. Kaunti ma Kisumu en achiel kuom mago ma midhiero ma kama osehinyo. Ta e alwora ma Nyando, kaka jafwambo mar Millicent Adhiambo lerono, jagoro mar migawo mar arita Raymond Omolo notimo limbe Busia kod Kisumu ne rango chal mar gwengego. Midhiero mar oula pod medo kelo achiel nade mapek e ngima jodak mopogore pacho ka gino ma oselal gi ngima ji maromo 12 ka familia 3,970 osedar e miechgi. Familia machalo mar Samuel Abayo kuom familia 1,973 mojot Ogenya e Nyando sub county yango midhiero magikaloe e yotundo magi jote nyaka ne pidargi igni 6 mokalo. Igni 6 nopio gola kocha kabiro ka. Midhiero mayudo nikech e ot kaka koro tundoni wan kod dhako to gi nyithindogo waninde e ot achiel. Ing'eni dhako bende kapo ni unindo to ing'eni nitie haki monyalo dwaro ok onyalo yudo hakige nikech wadak kod nyithindo. Ninde otundo gi nyithindo te koro shida nitie. Kata kila onindo chono ne gidhi gila nindo nyithindo mathindo tindo manyiri be dhi la nindo to koro kiangi ma gintie gotieno sano keto gi risk mar yudo yema hiu gi tuoche maricho. Midhiero mar oula bende medo rocho yore gi mag yuto kaachiel gi sombo nyithindgi ka koro gikwayo konyruok mochwere kod sirna nyithindgi e yor somo. Apuro mchele, apuro bando, apuro niang' to yuto na ne ber. Sani koro rach kich koro oloka japuecho. Ni koro ka winjo ni Red Cross obiro taringa dhi laro gi mine gi jomoti. Wakwayo Raymond ni ojiw sirikal dam mane gero kuchocho koro soin mondo gere kik bika to gernwa ndiri maluwo wato dowa gombi no dhi nyaka Kisumo mondo pi kik duog backflow kika enam kabiro ka. Nyithindo wan go kaka gisom onge ningech kama wayude pesa mwachul fee onge koro wakwayo sirikal ka ginyalo dewo joma ohinyore to gidewa mondo mi nyithindwa gi osom mage ngima wa makiny. Nikech kata ka wan kata ka sirikal miyowa chiemo to ok nyal romo wa gi nyithindogi.
puothe wahinyore ng'ama jaluo chiemo kokalo e puodho. Ka puodho dhi to kaka wachiemo onge. Jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo nochopo e alwora ma Nyando sub-county kod Bunyala sub-county mar chuo wang'e e midhiero mopogore ma oula osekelo e gwengego kaachiel gi pogo chiemo ne jogo. Nitie daek ma noseger moko mukore nyaka wang'e ni to wa rehabilitate gi kata waduoko gi e yo monego gibedi nade. Lakini hiyo peke yake haiwezi kuzuia hii mambo ya mafuriko. Lazima tujenge mabwawa ama dams, na ni jukumu la serikali na wananchi wajiulize ni vipi tutatengeneza hiyo dam. Nyaka wayud proper evacuation centers that have got a demarcation kama Nyiri bete, kama chuo betie, ni wacha diera, abi kata kodi ombeika, to kata mana kae. Ibiro yudo ka ndalo ma koth ni isdwa bedo mang'eny e gweng'a. Piny owacho medo keto singo mag keto kenge ne kedo chutho gi midhiero mar oula ka gikwayo oganda kod jotelo mag loch gwenge mondo giti kanyakla. Omolo e kinde mane opogo chiemo ne ji 500 mojote skul primar ma Lunyofu e sub-county ma Bunyala e Busia ojiwo oganda mondo bed akicha ka gilure kod chike migolo kod piny owacho kaka yor kedo kod midhiero mar oula. Penjo mantie en ni kuonde ma inyisogi ni gidhiegi bende nitiere moseiki kod sirikal mowinjo bed ni gidhie. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ogenya, Kisumu County. Jotelo mag ODM manodonje sirikal sani koro wuok oko motegno mar siro jatend piny Kenya William Ruto kendo gisingo ni kata nade chenro mag sirikal nyaka dhi nyime. Jotelo kamano oting'o Junet Mohamed kod jatend migawo Hassan Ali Joho wacho ni kata jogo makwedo sirikal e yor mbui onge kod paro maber kendo ok nyal kelo lokruok. Nchi ilikuwa katika hali ngumu. Your Excellency, when you took over, deni zilikuwa nyingi, mambo ilikuwa mazito, umejikakamua mpaka leo naona mambo inaenda hivi tu vizuri kabisa, na policies ambayo umeweka ya macroeconomics ambayo zinasaidia nchi, naona hapa mbele kuna nuru. Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wananirukia Junet bana, mdomo ni yangu. Hii nchi haiwezi kuendelea kwa kupitia mtandao, haiwezekani. Kwani hii leo hapa ni Facebook imelaunch hapa hii, ama ni Twitter, ama ni TikTok? Si ni watu, si ni kazi ambayo imefanywa kwa ground. Jana walinikujia usiku, walisema wananisalimia, wakanitumia shilingi. Tafadhali leo nirikudieni na 100, wacha kunirudishia shilingi. Tumeni 100 ama 200 na mimi nazingojea. Si namna hiyo. Mimi nikae kwa mtandao hivi halafu nimuone Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma, hajui cha usubuhi wala cha usiku, hajui cha katikati wala cha mbele, ati anasema Raila Odinga must fall kwa mtandao. Tena anazungumzia nini? AU. We will come for you, my friend. Komiti mar riwruok mar kanisa ma pacho kae, the National Council of Churches of Kenya, oywago chal marach mar piny Kenya magipimo gi jatuo moyawore kendo mangimane nie kind Nakuru Gasumbi. Giwacho magi romo mane gibedo godo Limuru kama giywago e chal mar ouke jo Kenya masani tiere kod midhiero kotenre gi pek mar ngima. Kadhier bende koro osegore kuom thoth oganda kaluwore gi onge mag tije ka ohelni modhuro bende koro podho. Ratiro mar oganda giwacho ni piny owacho ok dew ka oganda indhiyo oyai kendo ithoro lal godo. Gino makoro osekelo luoro ne jogo makedo ne ratiro mar oganda kanek magalagala bende koro ogo tache Turkae. Giwacho ni piny owacho opong' kod wuond kendo jotelo riambo kotit miyo jopiny okia gima ginyalo kawo kaka dier ka bende giseyo okenge ma piny owacho osekawo mar tawo chenro moko ataro mar chike ma pacho kae. E mano Nyakorom Gajuang dwaro nitiere mar jo Kenya ka okang' maneno ni gibedo gi ng'eyo e wi chal mar Kenya. Gisundo sirikal ochung duol mar IEBC. Gigo jotelo ma ok ti maber oko kendo gisund sirikal ober sekta mar thieth e kin mamoko. And falsehood
have been elevated to the point where no one knows what to believe anymore. Do not just believe what is said, but take a step to verify as voters, to collect signatures and commence the processes of recalling the members of parliament who are not performing. The judiciary concludes the cases touching on IEBC within the next 2 weeks. We must get back our democracy. Instead of oversighting the executive, they are cheerleaders in oppressing the people. Instead of speaking for the people, they are making oppressive laws. We ask pastors wherever they are to speak boldly and to preach freely and to prophesy when God has placed a message. Let us exercise the powers of the office of the citizen. One of them is to speak up. The church will point out the wrongs in the society. We are Kenyans. We are also leaders in this country. And so whenever it calls for our voice, we will raise our voices. We will not allow the sacred religious practice to be used for self-promotion and self-marketing. Dakan para ko dari wanya korom gajuang bangsa chila midhiambo chenro enduole ro kamano ko medo kete mana kera mogi TV kar kamano kapoko ko yo mokwongo kutende ko sigana mano kel no kanyo gijurito mondi sigana mutendre kod bedo ni jotuo nentiere kod midhiero hospital ma Kenyatta University Teaching Referral and Research Institute gisani nyakorom gajuang achiel kuom gigo mabene ne gidwaro mondo mi otim mondo mi thich oko board mar hospital no kamotingo jakom Professor Olive Mugenda gisani samwa wuon nyakorom gajuang Professor Olive Mugenda ogweyo tao kaka jakom mar Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital samwa wuon ogweyo tao kendo koro Rubarupe marweyo tich kaka jakom mar Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. Sijamba gitimore nyakorom gajuang jatend piny Kenya William Ruto bende ogolo chik ne jatije kata CEO mar Kenyatta University Teaching Referral and Research Institute Hospital mondo mi odhi yweyo mochuno sani ka bende koro Dr. Zainab Gura koro yier kaka jatije makojolo kata acting CEO mar Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Kabende board mano mar hospital no bende koro wuo chakre sani nyakorom gajuang mago motucho kotendre kod nonro kata sigana ma wakilo ni kotendre kod hospital Kenyatta University no mabende koro weche mag thieth osebedo kochung tende kod midhiero mosebedo kanyo. Professor Olive Mugenda ogweto kaka jakom mar hospital no kachiel kod board bende koro owuo Kajata tije Ahmed Degane bende koro chun gi yweyo nyakorom gajuang magitimore kinda bende koro geno nitiere ni item mondo yud yo kata dwaro mondo yud yo mara tieko midhiero moko kosano ka bende koro oganda jo Kenya to moko mochopo kanyo mar yudo thieth ne nitiere kod midhiero. Nano ka Vincent Kajomo mar Game Ride location in North Nyakach Ward gi jaode Lilian Onyuro gi Yvonne Jomo gintie kodwa e chenro wacho kanyo ni gidwaro kony machuth kotenre gi River Nyando kod Awach mabende giwacho ni giol kod oula masiko biro higa ka higa wacho ni piny owacho mondo koro bende ochule jogo mane oula ogole miechgi kata jok mane tulo ogode miechgi tulo magana 2 nyaga 2 Faith Mzomo kantie Malindi wacho ni Ramogi is allowed and clear miano kanyo ote mara Reverend Dixon Ongola nyisa kacha ngi mama Amino de Pastor Rael kod jaduong Joshua Odongo Ngaro woro ka jowa ni sirikal maloyo wegi wacho ni piny lokore kendo lokore adieri kama nya Reverend aneno bende Jaroso jawacho kacha ni entiere kodwa Hera Mugi TV ogone Dr. Raymond Omolero kamano kuom konyo jogo mapino ywayo wacho ni kwa nyalo doji machal go mola dek kende kaluo to joluo nyalo bedo gi hawe kata kamano wacho ni gin kanyo gi tugo Jumapil mar Mama Giali Sobonyo Memorial Cup Odendo School anongo ni Green Army Chief Gor Mahia Jaroso 001 wayo matinya korom gajuang ma en dual
Chikini aboro pane na nyisi ni bende wantie kod twak madhi bedo gi daktari abene na chiel kuom jotelo mar riwruok lakteche mar KMPDU mana bang' weche manyien. Waduogo banda kama chok kende ma induol kikidhi mabor. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ramogi. Regulation occurred through Gimiluong public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni nyakoro mgajwang' chenro en duol wadhi mbele gi weche manyien. Piny ngima kawuono hingo odiechieng' rango ratiro mar ji mantiere kod ng'ol kendo rango kenge ma osego e bero ngimagi. E pacho ka jo Kenya ma nigi ng'ol yudo midhiero mopogore opogore kinde ma gimanyo tich thoro kalo akweda maseche moko tamogi nyaka yudo tich kata bedni gin kod lony madwarore. Sigana makende kawuono mlosnwa kod jafwambo marwa Cynthia Onyango wamenyo ni ngima Dickson Oyugi ma osomo weche omenda kod kwano to pok obedo gi hawi mar yudo tich. Nyathina, kidhie sikul, som matek mondo chieng' moro ka yudo tich to iduogi konywa kendo ikel nyadhi ne anyuolawa. An minu abiro siko e lamo mondo Nyasaye otelni. Ma e ote mar oriti ma miyo ne omiyo nyathine kawuok dala kendo dhie sikul e mbalariany ma Cooperative e kaunti ma Nairobi. Ote mar oriti kendo mar lamo magisani Dickson Oyugi rito mondo chop kare bang' akweda wi ng'ol mare kelo ne midhiero mar koso tich pachoka kata bed ni en kod lony e wi weche omenda kod kwan. When you apply teach, you do call that teacher in qualified, but course long interview may present yourself. Your appearance mokuongo buogo joka. Kaka dal nong'ia. Aja ni kai kama okdwar joma chal kama. Dickson wacho ni joma ne oluonge tich kane oneno chal mare to ne owacho ni odhi miyo gi ting' mapek ma ok ginyal. Ka osiepene mane ogeno bende oloko ne tokgi e kinde mane odwarogi. Awinjo ni jogo to koro bodo kawo nyieni mondo wami tich. Dong ma koro wakelo pekwo ma osiepene nong'oga. Katonge ne oromo liech, Dickson ne oparo gweth mar miyo e omenda moro maromo $300 mane min gi omiye e kinde mane odhi chako sikul e som mbalariany. Pesa mane opogo kind min gi kod dhier. Ma emane obedo mise manyien mar ngima mane otiyogo e chako hala mar loso sabunde mag luoko mondo oyud kaka okonyore bang' ng'ol mare tame yudo tich ma osomo.
Kata bed ni paro makama bende keto e timo ok nobedo mayot, ne obedo mana jakinda. Nitie pesa moro mane madhiwa minwa miya. Nikech ndalo ma sikudala cha to notim na rambi. Tangiso mama na kapok na wuok na ngiso mama adwa ni miya pesa ni ma pesa ni sie mok ma ngato mi. Kase golo pesa ni taja ni 300. To ka setim uchunguzi chemicals mag loso gi iyudo town. To town en fair ga itera jidhi gari. Chako kwani yaonge fair mar dhi. To enang'o manokelo ng'ol mar Dickson? Babwa otinga gi ndiga. Ne wadhi e chiro. Ina kadala nitie yore matino go. Koro yor manwa luwo ne notwe rombo e tie ndara. Koro nwakadho ton rombo no kaso wadhi wagore piny. Accept nyan ng'ol chakre class 8 men 2013. Kaluwore kod lipot mar tend bad migao mar tich kod arita mar oganda ma pacho ka 2021, atamalo 2.2 mar oganda jo Kenya nigi ng'ol. Lipodni bende yango ni e kwanno atamalo 26.2 ni kod ng'ol mar bedo kod pek e wuoth, atamalo 67 kuomgi odak e chan, kata malo 33.3 kende ema ondiki e tich. Lipodni bende yango ni atamalo 2.6 mar joma nigi ng'ol odak e gwenge, kata malo 1.4 odak e bombe. Omedo lero ni atamalo maduong' maromo 57 gin mine manigi ng'ol. Bende kaluwore kod chik ma pacho ka, pend chik mar 4 mang'iyo ratiro mar oganda, kare mar 2 kwan matindo 27 mawuoyo e bedo marom e kind oganda maonge akwede kare 3, 4 kod 5 wacho ni miyo kata ng'ama dichuo ni kod thuolo marom ma onywando ratiro mar yudo thuolo e siasa, tije, kido kod chwech kachiel kod riwruok mar oganda. Odhi nyime kowacho ni piny Kenya ok bi kwedo ng'ato ang'ata ching kata mopondo e yo moro amora kokalo e rangi mar kido mar del, kit chwech, bedo ni opek, keny, ngimane, oganda moae, hike, ng'ol, din, dhok ma owacho, nyuol mare e kind weche mamoko. Kare 5 lero ni ng'ato ang'ata ok onego kweda ching kata e yo mopondo e yo moro amora moler e kare mar 4. Gie sani, Dickson tiyo machiegni kod riwruok moro ma ok mar piny owacho mong'ere ni Riziki Sos, makonye yudo tiegruok kaka onyalo timo hande e yo makare, ka otimo kinda kod bedo kod geno e bero ngimane. Nyakonchiel, ojiwo jogo duto makalo ya kweda mondo bed gi chuny ma otegno. Wakadhe tem pugore. Koro kik ibed gi chuny ma gore pi, ma gore pi. Koro ibed ng'ama in strong. Makata koro ka challenge moro biro to inyalo neno kaka inyalo kedogo. Tarik 3 dwe mar 12 ma Kenya riwre kod piny mangima e yango odiechieng' jogo ma ong'ol, Dickson Oyugi kwayo joma ong'ol mondo herre giwegi kendo giti matek, ka nyakonchiel to kwayo sirikal ma pacho ka mondo ket chenro makare konyo jogo ma ong'ol. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Safari mar sambaza furaha na Safaricom kawuono donjo odiechienge mar 2 e kaunti ma Nairobi ka jodak ma Kahawa Sukari, Githurai 44 kod Githurai 45 wuok oko mar rombgi kendo loyo mich mopogore opogore. Japo mar Fredrick Omondi ntiere kod ler mathoth. Jodak ma Kahawa Sukari, Githurai kod Kasarani kawuono obedo gi wendo makende. Safar mar sambaza furaha na Safaricom kalimogi kendo giloyo mich mogundho. Mana kaka mor bede dala seche ma wendo odonjo, jodak go odong ka buonjo bang' yudo mich kowuok kuom Safaricom kaka simu, gweno kod diek mag Christmas. Mimi nashukuru Safaricom waendelee kusambaza raha na tunawashukuru kabisa, muendelee kubarikiwa. Hii takunywa kisu tu, lazima hii tutachangamka na mama hapa na familia na marafiki. As we go through this Christmas season, I would also urge our customers to be wary of some of the fraudulent activities that do take place during this season. Tunauliza mujiulize, unapopata simu kutoka nambari ambayo inajitambulisha ni kama Safaricom, ukumbuke ya kwamba Safaricom tunakupigia kutoka nambari 1 tu. Jomamine bende Safaricom odhialo gi sukni seche ma kambi no hingo higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pacho ka.
Jodak makuonde mane safar mar Safaricom olimo oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Royal Media Services ko jolomb weche magihero. Jothumbe bende nowuotho gi Safaricom kod Royal Media Services e safari machwalo mor ka kambi mar tudruokno singo tego chenrogi e gwenge duto mapachoka. Ni mwito kwa kila Mkenya ambaye anasikiza leo hii na kutazama kuwa tafadhali kaa chonjo, hakikisha kuwa unajitokeza kwenye msafara huu wa Sambaza Furaha na Safaricom. Upate pia kujipatia zawadi ya Krismasi. King Safari ne chakre gi Dandora kendo chom Huruma, Buruburu, Chiro Mawa Moja nyaka Kayole. Frederick Omondi, Ramogi TV. Sirikal maduong' kokalo kuom log tich mar apisas makedo gi timbe monj mag ganjore. Manamotosini National Anti-Terrorism Center komakre gi riwruoge pinje e piny mangima United Nations obagoro mandala ariyo e kaunti ma Nairobi mar kedo gi timbe monj mag njore. Aka ripota mara James Opondo lerono aromono geto jiwo arita ne tuke madongo matimo e pinje Afrika kendo biro motelo ne tuke mag pinje Afrika 2027 biro bagi e pinje mag Afrika mauwe. E kindeni ma pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania timo ikruok mar bago tuke mag pinje Afrika higa mar 2027 dwaro koro medore mar nywako lwedo e kind sectors mopogore kamoting'o sectors mag arita jokanyo kaachiel gi josir tukegi mawuok e pinje maoko. Romono makende geto jiwo arita ne tuke madongo ahinya to ne tuke mag pamoja AFCON higa mar 2027 kendo keto maino erio sekta duto kapok tukego ochakore ayanga. We are all co-hosts and we face an almost similar challenges in terms of security. It is important that we not only collaborate and work with each other, but also learn from international good practices. In the room we have counterparts from CAF, from FIFA, and from other partners that have organized major sporting events, and therefore it is important that we are not only able to look at what we can do regionally, but what are the good practices that we can leverage on globally. Nyaka chop tarik 30 dwe mar 11 higani, monj mag njore mohewo 4,000 osetimore e pinje mag Afrika gino ma osekelo tho mar ji maromo 16,000 ma nyiso ni kwan ji maromo 15 wito ngimagi pile ka pile kokalo e monj mag njore. Bago tugo maduong' kaka mano mar adhula e kind pinje mag Afrika nyalo bedo thuolo ne jonjore timo maundu gino makoro kelo paro mar timo lalruok e geng'o timbe machal kama. Major sporting events are quite vulnerable to targeting by other negative forces, not just terrorism, but they face a variety of security challenges. And I think it is important that we are starting early to try and learn from how other major sporting events have been protected, to try and build capacity that shall ensure that we are able to address any challenge that any security challenge that may threaten the event. Kanuwoyo eromono jatend dongruok tuke pinje Afrika e riwruok mar pinje Afrika kata AU Lindelo Adlamini omedo wacho ni dwaro nitiere mar tiyo kanyakla e rakruok gi timbe njore kokwayo pinje duto mondo obi kanyakla e nyayo kwe kinde ka kinde. Romono noywore gi jotelo mawuok e pinje Afrika, riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika kata CAF, jotelo mawuok e migawo mar tuke, apisas makedo gi timbe monj mag njore kaachiel gi josir tuke adhula. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Watio kilimo kuongo macheno maduol wako yo mapiyo nyakon mga jwangwa duoko twak mako tenre kod ng'anyo ma lakteche makoro geto chakre 22 lakteche go osingoni koro gidwa ng'anyo ma onge gima biro duoko gi tich ka ok miyo gi omenda magidwaro kata chudo magi ma en twak mabiro go bang dakika machoka ne Daktari Charles Okumu mosechopo studio kama no jakom e KMPDU ugwe mar piny Kenya osebedo gi usoro chuka ka jaloko marwa kikini abor waduoge twak mar duol.
Nairobi, mko tayari? Safaricom Sambaza Furaha Caravan tunakuja kuchachisha jiji kuu. Jiandae kwa Safaricom Sambaza Furaha Caravan Nairobi Edition kwa ushirikiano na Royal Media Services kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 7 Disemba mwaka huu, ambapo utapata kujumuika na watangazaji wa Radio Citizen na Inoro FM pamoja na mastaa maarufu wa Citizen TV na Inoro TV. Tarehe 4, msafara wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan utaanzia Dandora kuelekea Huruma, Matarakwa, Buruburu, Umoja Market na kumalizia Kayole. Tutakuwa na zawadi kama vile mbuzi wa Krismasi, Ingoho, simu na ofa maalum kutoka Safaricom pamoja na burudani kutoka kwa msanii Ken Raisi. Usikose sherehe na mbwembwe za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. Winjane hash, bende ini paro ni gimora mrama wanwachano, biro timre maber adier kai? 200% waya. To, koko timre kamano to? Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Thank you for calling me. I appreciate that you're calling. I'll pick your call shortly. In case I don't pick your call, I'll reach out as soon as I can. Dial *811*496# to get "Thank you for calling me" as your skiza tune. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembe ni wapi? Dueni wadua dendo chenro mar purgi ohala ni Coastal Region Edition. Dueni wadwa romo gi jopith mopogore mabende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni Coastal Region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Ulikuwa unatarajia kushinda Mr. Bridge? Nilikuwa natarajia kushinda juu nimeona watu wakishinda. Okay. Siku moja nilikuwa natamani nikuwe pia kwa media, nikuwe mshindi pia. Hebu waambie vile unapanga kutumia pesa. Mimi ni mfanyabiashara, nafanya landscaping, nauza maua. Itanisaidia kwa kupusti biashara yangu. That is your check. Niko na goodie bag hapa. Angalia bro, ridhika. Product iko. Mali safi. Imeweza, si ndio? Hiyo pia ni yako. Uzidi kuzipanga mazuri. Machiegni kendo nyakor mga jwanga kidienyen mar ariyo mar chenro maduol wadonjo ka gi twak mar duol kachiel gi Dr. Charles Okuma en jakom mar KMPDU ugwe mar piny Kenya kata East Kenya. Hana mithulo mar moso daktari oyimore mosenyi kwa nyaka mga jwanga. Erokamano. Aniluonga ni Charles Okumu, daktari kendo atiyo e county ma ochung'ne
branch motichung' ne counties adek, mano Kitui, Machakos gi Makueni. Koro watiyo gi chama mar KMPDU, maka chama mar dakteche Kenya ka. Koro an jakom branch makoro wadendo ni Lower Eastern motingo county adek masewacho ni kanyogo. Arokamana nya Dr. Okumu kendo machiegni chano mar duol. Nane tipo ni kacha cha tok Dr. David Atela kanu wuoyo kawuono. Nitie gimuwacho ni sama ji dwa ikore ne Christmas mabendo oganda ni paro ni dhi bedo kod mor to udwaro dhi ng'anyo machielo. Mabiro manda dweche machuok kende bang' kanu chuo ng'anyo mokadho. Ang'o motimore nyaka sani? Erokamano. Koro en wach ma ok lit adieri king'iyo ni kuom higa achiel madeng'o wach ni higa 2024 yudo ka kendo koro ng'anyo wuok di ng'eny. Ng'anyo wuok ariyo, king'iyo chien kacha ng'anyo ok en gima thoro wuok. Koro higa ni kanochakore dwe mar adek kanyo, dwe mar ang'wen nyaka dwe mar abich, obete ng'anyo kendo odwa winjore gi sirikal. Owinjore bang' ng'anyo ndalo 56. Koro mowinjore gi sirikal to nitie weche mane wandiko e kalatas kacha kendo ter e court ma Milimani kucho chae. Koro e court kucho records go nitie, to koro iyudo ka kalatese kane wacho ni kochopo dwe mar 9 kanye dwe mar 3 4 5, lakini kochopo dwe mar 9 sirikal biro yudo kosetimo 1 2 3, to sirikal manochung' ne sirikal maduong' kendo sirikal mag county. Koro iyudo ka e sirikal ariyo gi tetete sani koro ni dwe mar 12 onge mosetimo gik mane gindiko ni gibiro timo ka dwe mar 9 ochopo. Koro kanye kuma shida chakore godo. Daktari, ngima dhano en gima ne ojokete para manyime ahinya kendo seche ma gitimore to iyudo ka nitie singo mimiyo kaka riwruok kata ok time gi sirikal. Mami paro mane? Dipar ni tend piny okodewo ngima oganda? Kendo wato kaka wang'iye kaka dakteche ma Kenya ka, to waneno ka tend piny kendo ok ng'i ngima mar dhano ka luwore gi kaka duong' mar ngima kaka waduto wang'eyo. Nikech dini par ni kisewinjori gi sirikal to bende kama tin monego bed ni gichopie cha tadieri gichopie. Kendo kusewinjori mundikoru to koro ka konchiel oketho winjruok cha to koro shida wuok kanyo. Nikech yudo ka daktari en ng'ama ohero neno jotuo, kendo an dakteche te mang'eyo kata Kenya ka gin jok mosiko mana gi jotuo. Gidwa ni girit jotuo kendo gindik yedhe kendo giyieng', gidhi e theater kucho, gigol chandruok moro ma jotuo duto nigo cha. To koro yudo ka kethruok wuokie, dakteche gi ndalo mang'eny kendo odiechienge mang'eny gitemo ga mbele kanyo kik chop ni ng'anyo no e kuma koro ji ochope. Ma kendo yudo ka mokwongo kanyo to wuoyo bedo ga mang'eny kendo romo bedo ga mang'eny e kaunti kucho kata Nairobi, romo go bedo mang'eny saidi. Mak mana ni kuom romo gi kamoro gima wuokie malong'o onge. Nitiere jowu mabende koro sani nitie kod dwaro mondo mi jalup jakom maru mano Dennis Miskelo Gwetao kaachiel gi apisa moko mabende mag apisas mag KMPDU kata motelo ne riwruok maru. Dipo ni usepogore paro koso nitie jok moko maparo ni ok utim kaka gidwaro kata duol muwuoyogo ke duol magiwuoyogo? Ere gima kelo ma? Gima diang' awach ni kaka chama kata riwruok mar dakteche wan gi katiba, wan gi constitution. Koro ka gi sani to nitiere mana kaka winjruok moko matindo tindo manyalo wuok e chama. Kamoro jomoko nyalo paro ni kumwa chiko ni kaka winjore, to mano timore kuonde te. Kata mana piny mar Kenya sani waneno ka jomoko wacho ni yoni ok wapar ko nego beno waluwo kama. Koro mano to timore sani ni ji wuoyo, ji golo duolgi kendo ka giwacho ni wan waneno ni ne wanyiso utim kama to kamoro bukuru timo kama. Koro kudok e ng'anyo sani udhi timo kendo kaka dwachu dwaro koso udhi timo kaka wanyiso utimo. Koro maka to wuok to ng'amose wuok kata ni afisa kata chiel o resign kata ni kata resignation kata no we tich mano to podonge, lakini kariwore gi romo mang'eny ma nyocha to waromo Safari Park. Kendo Safari Park kacha nitiere dakteche manoa Kenya te obiro chokore kacha kendo giwuoyo ndalo ariyo. Koro
ji nigi paro mopogore opogore, lakini mogik to kochopo kama koro waneno ka sirikal to nyono tiendewa to wawuoyo mana gi dwach achiel. Mak mana ni ei chama wuon to winjruok moko matindo tindo nyalo wuok, ma bende ok owuok mana sani kende. Gin gik ma wuok nikech chama en siasa. Koro timore ni kata higa mokalo kane pok wang'anyo to gik matindo tindo ainago to ne wuok ga. Koro mago nitie, lakini kani neno kaka Secretary General wuoyo kawuono to kendo ne en gi deputy ne. Koro mano tiende ni watetetete kendo wan mana bangi kendo nyaka wajiw gi lwedo kod gi dakteche te mantie Kenya. Kaluwore gi luongo mane oluongo kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto mano mantiere ma Nairobi ka iluongo ni State House, nodhi ugo mbaka. Kata kamano kusego mbaka keto chenro piny ni maka kodwaro to ok otime. Ma dinyis ni loko pachu bedo mayot ne piny owacho mondo mi ochung ng'anyo uduoge to gima no winjo bed ni timo ucha ok tim. Dipo ni chung maru okaw motegno gi sirikal. State House kendo ne wayudo ka sama koro watieko ng'anyo motelo cha ji nodhi kucho to kanyo mane winjruok bende wuokie. Koro jotich president kendo koro nodhi ondiko gigi piny ma ji owinjore. Koro ing'eni wan bende mane kano dok tich kwa ng'eni gigi adiri biro timore. Koro wambe wabuok nono. Mana kaka samoro waneno ka jo bishop bende obuok nono. Mana kaka samoro waneno ka jo lecturer mapuonjo university bende obuok nono. Koro wabuok nono kwa penjore ni yawa. To kare nwinjore ka to bende ochako lokore. Koro diango wawach mana ni bende okawa muda ma kata de gidwaro thuolo moro kanyo ma mondo gilos go wechego to thuolo ne wamiyo gi nikech winjruok cha nondiko dwe mar 9. Wamiyo gi wach ni chakre dwe mar 9 nyaka sani koro wan dwe mar 12. Koro dweche 3 nikech gicho ndik ni dwe mar 9 onego bed ni ka en insurance kata mar health cover no endo to onego bed ni ji te oseyude kendo gik mamoko mang'eny. Koro yudo ka thuolo no sekalo. To koro gimachielo madianga wachi en ni winjruok mowuok higa 2024 ni kendo en nowuok 2017. Koro yudo ka en winjruok moseketh ding'eny to sakasa to ji kendo chak winjre titere mbele. To kotere mbele kendo mbele no chak chopo to onge gima timore. Koro apani mano e gima kendo bedo tich matek tiyo gi sirikal. Koro wan sani kendo wacho ni ng'anyo ma wadhi dhi sani ni en ng'anyo mwadhi lando adieri kwa wacho ni ok wadwar sirikal mariambo. Aero kama na nyakine mokalo ndalo mane otelno gi umo luga daktari ma eno ka nodagi wach mar sirikal singo mane chiwo to nodwa ni tim monde eka mondo michung ng'anyo eno ka bine nondhiye motere nyaka kamiti jumbe 2 nondhiye kendo nomake kanyo. To un waneno ka nodhi adhia to madho chae to ne gini uyia dipo ni onge okenge manuketo motegno ne piny owacho mondo mi otim kako dwaro kusono bedo nade ka. Koro diere cha kane daktari Oluga nitiere to kendo yudo ka sirikal ohero ringe kot. Koro kane gidhi e kot kucho ka giwacho ni dakteche go onego bed ni nie tich kendo strike gini en strike moko winjore to mane momiyo ne gidhi gimako daktari Oluga mane Secretary General mokalo to nikech wanono ni strike cha nowinjore. Koro pogruok bet ni strike manokalo ni ok kata ni ji nodhi State House owinjore kata gi president kata ni koro ni winjruok moro mane joma moko kong'eyo notimore. En mana ni judge manende wayudo higa makoro 2024 ni nene weche gi mopogore. Koro judge ni mano wayudo 2024 kar mondo mini otim piyo wach ni tweuru jogi makuru jogi uketgi kamiti en owacho ni jogi weche magiwacho kendo gin adieri ubendo wacho ni uonge pesa ang' nurom kanye. Koro kar wacho ni twe ng'ani twe ng'acha amiu thuolo dogu winjru. Koro mano timore ding'eny omiyo strike no beno yware kabisa nikech yudo ka udhi kucho jigo report e court to jaji wacho ni kapok uwinjru to kara miyo odiochieng' 5 doguru papiyo uwinjru. Tuneno ka kendo koro romo timore kind union kendo gi kend sirikal romo mantimore KICC kucho. Koro pogruok en mana judge mane wayudo dire ka to gi judge ma bende koro wadhi wayudo wang'ni ma wang'ni ne ng'i adieri weche wa kako waku mabor to oyie kodwa. Ek mana ni judge okema chul winjruok manitiere kalatas kacha embe nyaka odwok ne mana sirikal.
Ng'anyo matai paro kod ariyo dwe mar 12 mokoro buogo timo ni daktari. Ere pogruok modhi bedo gi mosekadho ka? Koro ng'anyo ma wadwa timo ni mogik kendo nikech wang'iyo jotuo saidi. Wadwa ni wakwong wang'e ni to services moko ma kisungu luongo ni minimum services. Wadwa nodwa ket maka piny mondo kik jotuo bende ohinyre ahinya nikech wasefwenyo ni sirikal ma watiyo godo ben sirikal ma oko jali. Koro kama ka daktari dwaro haki yake to jatuo be nigi haki yake. Koro kanye ma yudo ka winjruok bedo matek. Koro waseng'ado ni wadhi bet gi gima luongo ni minimum services mowinjore godo gi sirikal ni magi to koro wabiro timo ka wawinjore. Ma kata koro kwadhi e court to bedo ni onge jatuo ma hinyore kendo kata judge nyalo ng'iyo na adieri winjruok nyalo wuok kama koro matimore. To kine ka mbele kacha to ji ne we tich to tich ok dhi mbele, osiptende ochung', koro jotuo dhi hinyore. Tadieri jotuo ok dwa gombo no hinyore. Koro mane pogruok maduong' mokwongo. Pogruok mar ariyo ne waneno ni kendo wach mar SHA ma kendo koro osebet mang'ongo piny kaendi, kendo kane wanyalo puonjo jopiny ni to bende wan kaka waneno en kama, jopiny bende neno kama, koro mane yo mabende diang' jopiny winjwa godo nikech dakteche bende ka gisiko ging'iyo ni winjruok ni en mana marwa to ng'ato nyalo neno mayot ni yawa to usiku wach mana wecheu to ere weche jopiny. Koro ng'iyo weche jopiny no be gima duong' kendo ma aparo ni biro timore, kendo wuoyo gi community leaders ma kata ka koro en jotendwa mantie piny kucho, gibed jotend kanisa, gibed jotend constituency, gibed jotend wards, to waparo ni jogi tete wadhi wuoyo godo ka wanyiso gi ni adieri wane wawinjore, ok ni ji dwano wuog e tich, wadwa nong'i jotuo. To koro kae kama wachope, koro unu neno nang'o? Koro mane pogruok maneno ka maduong' moloyo madhi timore strike ni kopogore gi macha. To kamano ya daktari to minimum services gi gin mage nikech samoro ng'ato nyalo ng'iyo to gombo mondo ng'e ni to kodhi osiptal kata obedo ni odhi gomo to gin chenro mage ma odhi yudo kacha mag thieth e osiptende koro minimum services to kako winjore maber to nego bed ni sirikal bet piny gi jotendwa. Koro sirikal kosebet piny to giwinjore ni osiptand ni kamoro en level 5. Koro ka en level 5 to nego bed no bet gi dakteche wach kata 50 kata 60. Koro winjruok no en mar ji ariyo. Koro iwacho ni to kuom ji 60 kata 50 gi adi mabiro bet tich ka koro ng'anyo cha to dhi mbele, lakini ji adi matiyo. Koro ing'e ni sama gitiyo cha to tiende ni gitimo kal nyalo gi. Koro ok giyier ni wabo yeng'o kata wabo ndiko yath kata wabo rwako ng'ate ward kende. Ok gitim yiero no. Tich mobiro cha itime atima kaka en. Mak mana ni kamoro ko nego bed ni neno ji kata 100 nikech osiptende wa mag sirikal bende jopiny bire mang'eny. Koro iboyudo nikech jogo tin kamoro ok gine namba mowinjore cha. Koro ing'e ni kiseyudori e nafas machalo kamano kaka daktari to yot mondo mi koro ing'e ni ng'ama kama en ng'ama dwaro emergency, koro ng'ani abo kele mbele to ng'at ma kamacha en onya kata biro kiny. Koro mane pogruok maduong' mabiro wuok. Koro omiyo emergency services mago ok dwa ket kuma rach nikech wan joma wa value ngima, wang'iyo ngima mar dhano to mane gima dwa wakony kar nyalowa. To kamano ya daktari nitie wach man bende ni wacho mar chif ni odhi chako twak e wi gigo mabende hinyo oganda. Ere gimo te uchano pedho ne sirikal kotendre kod kitoko manyien mar chif. Abe adiere kinde mokalo waseneno ka oganda ywak kotende kod midhiero mabende biro go ke ipimo kod okuang' mokalo mar NHIF mane thoth oganda wacho ni tiyo kode ne beti ot matin moloyo mae beti kod midhiero. Ere gimo uchano pedho ne jopiny kata ugoye mbaka gi jopiny kotendre kode odwane gitamre go so gitime nang'o? Koro chif chakre okele to wato kosebet maber no kaka dakteche nikech wang'iyo kata kaka otiyo kendo kaka jopiny chandore to waneno ka ok en gima konyo oganda. Wan gadieri e parachiel gi jopiny ni kamoro chif no okonyo mana ji 1 2 3 ma kamoro ok wang'eyo, lakini wan chung' mwakao en ni mokwongo NHIF ne ber. Nober kendo ka joma ne chule
kamoro osenyiswa ni chulo mar SHIF dhi wuok piny matin to mar NHIF ni malo. To gima koro wasiko wapenjore en ni to SHIF makoro wuok sani ni waneno ka chudo na adier omedore to king'iyo osiptende ma bende onego bed ni dhi kawe kata midhi tiye kode to bende iyudo ka ok gin osiptende ma digomb dhiye mokwongo. To mar ariyo be giming'adi gi service midhi yudo kuchocho iyudo ka gigo ok riwre achiel. Koro mane miriambo mokwongo mwaneno gi SHIF momiyo wan kode gi shida. Kendo mogik machiegni to kendo wachako wafwenyo ni SHIF ka nitiere pesa moro kanyo ma weg osiptende ikawo pesa no kuomgi ka ng'ati timone kata operation moluongo ni cesarean section to kamoro operation no en kata 1,000 moko kanyo tiyudo ka SHIF cha kobiro chuloni to nitiere nus pesa ni ji ok ong'e ni dhi kata kure. Ok odhi ne osiptal, ok odhi ne jatuo, ok odhi ne daktari. Koro ji te penjo ni to pesa ni to karo dhi kanye? Omenda moro maduong' lal ka. Nitie moro malal e kinde ka to be en maduong' nikech en more than a half of pesa ma de osiptand cha omiyi. Koro mage penjo mwapenjore ni tadieri gini obiro no kony dhano koso obiro no hiny dhano. Emomiyo wan kaka dakteche to watamore ni nyaka loke kendo ndike maber. NHIF mani nitiere cha ni nyalo mana timne improvement. Koro ing'eni ko timne improvement to obedo ni ere kuonde manokethore to ere kaka kamano kotiye maber tilose kamacha. Koro ji mang'eny to osewacho ni iluongo ni cartels ni mag NHIF ni ema duogo kanyo. Tadieri mar Nyasaye en ni jopiny bende neno nikech diang' iwuok kata ndara tipenji japiny ni to diere maninie NHIF gi diere ma koro nitie SHIF pogruok ni kure. Tadieri duoko no ibiro yudo. Koro wan watamore SHIF no endo kama ka idhire ne jite to wan watamore na dieri ng'eto medore ka. Sana ne joma ondiki ng'eto no medore saidi to wapenjore ni to ka NHIF to ni ng'eto kama to ma to ng'eto kamacha. Pogruok no duong' kabisa to olal kanye. Ang'o momiyo Kenya yudo thieth mano nego bed ni yudo ka ni gi NHIF to gini ting'adi almost 10 times molo NHIF. Kama ni daktari, wasaneno ka sirikal to chung' motegno ka bende nitie jok mayuak ni jok made okiro piny jotesre kaka opposition. Bende koro chal ka gima odokie kendo koro siro sirikal. No awinjo kaka Junet Mohamed ne wuoyo giwacho ni sani pok gineno ngang' gima ginyalo sundo ne sirikal. Sani wacho ni SHIF nitiere kod midhiero makage kacha. Kamano. To kane winjo kanise kane goyo mbaka giwacho ni achiel kuom gigo mamade ne gisiemo en ni nitie gik mitimo tok chik gi sirikal ka piny Kenya ochumi koro yulo kendo nitie kaka ochalo jatuo moheore. Pacho kaka lakteche ere girieko modhi tiyogo mar neno ni wach ni owuoye nikech moko Kenya mosekawo gi sirikal giwacho ni kata nukta ok ginyal golo nyaka odhi mana kaka odhino. Ere rieko modwa tiyogo maneno ni okaw paro maungo no kendo kete timo mondo keti. Koro wan kaka dakteche kendo matiyo gi sirikal maduong' kendo tiyo gi sirikal ma county. Koro gik mana ni eromo mwatimo gi kata gi jatend Ministry of Health kata eromo mwatimo go gi jotend counties. Kuonde ma diang' wawachi ni to wan waneno kama kendo waneno ni gini kinyalo loke kamacha to nyalo bedo maber. Kinyalo tim public participation nikech mai gik ma samoro ji wacho ni ne ok otimore maber. Koro mage maoni moko mwachiwo kendo mogik ka koro giwinjwa sani temo miyo koro ng'anyo gini gimedore. King'iyo statement ma koro Secretary General nogolo kawuono to kendo nowacho nang'owa. Owacho ni wach no kendo beni mane weche matero wa ng'anyo. Koro tiende ni wuoyo ka osetimore mang'eny kendo osetimore kuonde te. To nikech mana kaka iwacho ni gini osedhire kendo jomoko kendo medo duondgi e wachni kendo gidwa ni gijiwe omed dhi mbele. Koro duog tamo wang'wa ni to ang'o machielo mang'no watim. Koro emomiyo bende wan kaka dakteche mong'ado ni ng'anyo ni nyaka koro wachno kendo mabende samoro ibiro winjwa kata ok bi winjwa. Koro warito neno kochopo Disemba to koro wan wachako mana ng'anyo. Ka ok winjo dhi timo nang'o? Ka ok owinjwa to ok wawe kanyo.
wamedo nikech nitie weche mang'eny ma samoro wasewacho gi sirikal to ok giwinji kaka koro samoro jopiny medo duondgi e wachno, kamoro sirikal winjo moloyo, kamoro to be sirikal ok winji kata jopiny omedo duondgi. Koro wan kama wantiere en mana dhire nyaka kuma wabiro chopieno. Kochopo kanyo to bende wamedo mana dhire ma bende ka koro moko kuom ji te ni koro en gima nitie to wanyalo mana koro manyo ni to kaka koro entiere no ere kaka wanyalo make it better. Koro ideas wabiro chiwo all the time meetings moko mwadhiye mang'eny gi wawacho weche gi te. Kamoro en mana ni interest mar sirikal nyalo pogore gi interest mar joma moko, nyalo pogore gi interest mar dakteche, nyalo pogore gi interest mar jopiny. Koro mane kuma shida chakore. To chieng' ma interest no biro bedo achiel to winjruok yot kabisa nikech adieri kan waneno kaka wach mar shift ni nochakore to nowinjo ni ji mang'eny nok nyadhi kata osiptal. Koro ing'eni kaka in daktari ma irwako ng'ato osiptal ting'eni ok ibet e shift kacha, in ing'iyo mana ni to ng'ani samar wake ni nikech ok in wuon osiptal be en gi kad ni koso en nang'o. Koro miyo in tiji bedo matek ka koro idwa kata ni irwak jatuo ma tuo saidi to kamoro gino ok dhi chung'ne e osiptal mitie kanyo. Koro iyudo ka imbe lweteni ok inyal timogo gimoro kata achiel. Koro wan wanyalo mana medo nyiso sirikal to mogik bende ka koro ng'anyo ni otimore to romo wuokie to pod wawachonegi mana kamacha ni wato gini ok wawinjrego, wano ni utuluru lainne to bende ok giwinji, giluwo mana machielo. Pone daktari, en wach malit naneno ka ugolo nonro manyiso ne osewito ji 5 ma gin intant kotenre kod onge mar chudo. Magi gima ne pok waneno ka timore kinde mokadho kendo mondo ne yud ni daktari okawo tol modere kata oya malo mochikore olor piny. Ne en gik mane mondo mi winji ne bedo matek ahinya to magi gin gik ma sani koro timore kendo chalo ka gima dhi nuore. Nyalo bedo ni nitie seche ma bende daktari neno ni duogo regret kit tekre mosekawo keto. Ing'eni wacho ga ni un riek jok moko mariekie mabet oloyo ji. Dibet ni kiduogi bedo gi waga ng'e kuom bedo ni ne gikawo okang' mar bedo daktari. Mano penjo maber nikech adieri dakteche 5 to koro wasewito to 4 gin intant. Achiel to ne en daktari ma bende ne ni mana Kenyatta kaa kendo temo timo masters. En odwa bedo pediatric surgeon, oyang'o nyithindo matindo. Koro weto to nok en intern, waluongo ni registrar. Koro daktari ni bende en ema koro owewa mogik ka kendo koro machiegni en ema koro chopo gi 5 kendo adieri lit adieri nikech yudo ka en bende no ka ngimane en noyude ka ene ot. En oyude ka ene ot, oya tich, osebet kotiyo wik achiel odiochieng' gotieno. To nikech king'iyo namba manitie Kenyatta kucho mag dakteche go to iyudo ka tin, jotuo be ng'eny, ok diwe jatuo. Koro marach mogik ni daktari ni en owuon ne en gi tuo mar sukari. Koro kako osetiyo mang'eny no saidi kodok kode kucho to obiro yude mana kaka nobet ode kanyo no bang' ndalo moko kanyo. Koro wach kobet piny e kom kama nobet noyueyo no oyude kotho kucho. Kotho e kom kanyo apani bang' ndalo moko 2 kata 3 kama. Koro lit adieri nikech ing'iyo ni mang'a mas ne biro medore somo mondo obed no nyalo konyo nyithindo. Koro kiriwo gi intern ma bende osekawa ngimagi gin giwuon to nyisi adieri ni mago jomochopo ginene ochopo e okuta mogik. Gimachielo magitimo tamogi to ma timore nikech bedo daktari igni go ng'eny kendo pesa dhiye mang'eny. Ka in janyuol ti keto nyathini e sikul kacha igni go te tichulo fee mang'eny, ichulo hostel gik makamago. Koro ing'eni ni sama magitimore to nitiere ga expectation. Koro kamoro ng'ato kotieko skundno to odwa ni otim internship mar higa achiel cha otieki obed ni onyalo tiyo kaka daktari mapiyo piyo mondembe ojuk mbele ojuk kaka ji osebet kadhi mbele ne kanyo. Koro mano ng'enyne ok timre.
Koro kiriwo gi wach mar intern giwegi ok chulgi. Iyudo ka ne nitiere winjruok mane wan godo adieri 2017 diere Dr. Oluga Mwinji wachono. Kore winjruok ni kata intern nondik e winjruok kanyo nikech tich ma intern time hospital en tich mang'eny king'iyo gi namba jotuo. Koro nondik gi nyaka kanyo winjruok obet mowach ni intern onego bed ni en ichule kama. Mana kaka ng'ata matiyo kumoro winjruok nyalo bet ni afisa ni en ichulega kama. Koro mwaneno mogik machiegni sani en ni koro winjruok cha okethi. Winjruok cha okethi kendo ma ji no dhi State House nyoro ni to kendo noparo ni dhi duoge ni koro odoge wang' kaka ne ntiere. Mano ok otimore. Koro magi nowuondwa. Nowuondwa mana kaka joweg hospital mag mission. Bende nowuondi ni ibichul gi billions mag gi. Lecturers waneno ochuno gi njak kidoge strike eka omigi pesa gicha. Koro intern gi gibedo gi tich matek. Gibedo gi tich matek ma adieri ng'eny gi kaka koro wan watiyo kodgi kanyachiel. Chuno wani nyaka wamak lwetgi. Nyaka wamak lwetgi kendo kamoro kata ka ng'ato ok nyal chulo rent to nyaka wago mpango ma kaka dakteche mantie kanyo ere kaka wanyalo chulo ne intern ni kata macha rent nikech ochopo kama. Koro luwore gi dhano, koro ng'ini dhano be ochwere mopogore. Jomoko iyudo ka ginyalo deal gi stress no kata kamoro ng'ato support system ne jomoluwore ka kamoro nyalo konye to nitiere ng'at ma kamoro onge gi mano. Koro ka luwore gi be kaka ochweye tiyudo ka mogik to ng'ato kawo ngimane to iyudo ka koro wachopo kama koro wachopeni. Emomiyo kendo mane wach maduong' ma bende tero ji e ng'anyo mabiro ni nikech machiegni ni court be mana Milimani nowacho ni 2017 CBA winjruok manowuok cha noriwo intern adieri. To ka noriwe to SRC bende obiro gi barua moro. Koro ere winjruok kaka nyalo wuok. Doguru bed piny uwinjru ni to ka CBA nomako intern to SRC ma bende ok wawinjrego nikech waneno ni tich gi en ng'ado mshahara mag jotich mag sirikal, jotich mapiny ok man malo man piny. Koro barupe ariyo gi CBA wa gi barupe SRC judge changado ni adieri CBA ni en valid to SRC advisory ni be valid. Koro doguru bed piny winjru to winjruok no pok orumo. Koro yudo ka pesa mano nigo bed ni chulo intern ma bende kigolo pesa ming'ado to wuok siling 130 kama. Koro en gi pesa ma king'iyo sani gi kaka koro lose sani ma koro kiterwa e ng'anyo ni owuok siling 40,000 ma adieri ka ng'ato nende tiyo ne pesa cha to iyudo ka kendo koro mano ok de giwinjrego. Erokamano daktari, wadong' dakika achiel kende to kwatie konyiswa ni tawinjo aero kaka igolo ranyisi mar bine chiwo tiegruok kata lecturers ni wacho ni okwongo gidhi giduogo kaeto gichak gidhi giduogo. Chal ni mano miyo idea kata paro mar gimujo be notimo. Kidwoko mano nyiswa ni to bende dipo ne sirikal winjo mana dhok mar ng'anyo eka tim gik moko e pacho kae. Dakika achiel. Erokamano. To nikech jo lecturer ka be wawuoyo kodgi koro gimbe ginyisowa kaka stoch gi osebet kendo waneno ni duoko gi e ng'anyo no emano yudo pesa gi ka owuok nikech nowuondgi. Koro wan bende wadwano wadog kanyo mana kaka ne gitimo cha mondo kamoro wambe de winjwa. Koro ng'anyo te gima igni mang'eny ma koro sekalo to wan wasebet ka koro wang'eyo nigi sirikal mwatiyogo obede county obede sirikal mang'ongo onge gima chielo magiwinjo nikech mana kaka sepimo ni ne ng'ama bukore ni dhi ng'anyo to onge. Koro bedo ni nitiere wuoyo mang'eny matimore to mogik to koro chuny tho to ji wacho ni kama koro chopo ni ng'anye ma koro diangolwa oko. Koro kanye kama wantiere to nikech waneno ni mano wacho ni is the only language that the government understands. Kama nyanya daktari kuom loso thuolo to kodwa geno marwa en ubro yudo duoko makare kata kapok uchake nikech ka ji nie nyasi to jotuo bende onge ng'ama thiedhi to nyalo bedo kelo ng'ikruok ka ji ochomo siku kedo kama kumbira mo TV. Koro ng'ajo mano ka en Dr. Charles Okumu bende en jakoma mar KMPDU bade ma East kata ugwe mar piny Kenya.
mano hetwa kwa maduol winjo kala lakteche geto ng'anyo kata koro buo ng'anyo tarik 22 mar dweni mar 12 thuolo machuok kende kapok jodonje Christmas. Penjo mathoth koro penjore ji ochomo nyasi thieth nyalo bedo maonge koso to bende serikal biro winjo duond oganda kata duond lakteche mondo mi kik we midhiro ma kama donji ir oganda. Warom kendo saa 3 chendo maro imore nyinga Lydia Hokeyo hoditi masani. Wakenya kote nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila